County ma Migori, jopur e county ma Migori ojiw mondo oti kod lony manyasani kendo giket maino gi e pur mondo eka ginyuol chiemo ma oromo moyangi e tiegruok ma jopur motim e county no ka Juma nigi mathoth. Nok mar chiemo osebedo midhiere e pacho kae, to bende piny owacho dhi nyime kod keto kenge mopogore opogore mag jiwo pur. Bad migawo mar piny owacho mar Lake Basin Development Authority en achiel kuom mago ma osewuok oko mar jolo wechego mag pur e pacho kae. Ang'o monego wapidhi ndalo mage to e chiro to chiemo mage midwaro monego waket kuro nono. Otie gimoro ni extension officers sani koro gionge. Wan e Lake Basin Development Authority wan kodgi kendo wanyalo paro ni grube mwatiyo godo wamiyo riekogo maginyalo pidho godo chiemo kendo medo production mar chiemo. Lake Basin Development Authority nyaka sani dhi nyime kod chenro mar jolochego mag pur e kaunti 18 ma oting'o kaunti ma Migori e piny Kenya. Jokanyo maruogni kawo tende kod mago mag piny owacho chiwo ne jopur puonj e yore makare mag jiwo pur. We cannot predict the weather patterns, and if we cannot predict the weather patterns, tiende ni wakomo seche ma ok onego bed ni wakome koro koth bawa nikech ok wanyal ng'eyo ni to koth chwe karang'o to chwe marom nade. You have your own forages. This is by far the most economic way to provide feed for your animals. So if you do it rightly and the right quantity, you have the opportunity to either produce hay or making silage during the rainy season so that you have enough of your own feed during the dry season. E alap mar Lichote County ma Migori, jopur maromo 2,000 noyudo thuolo mar puonj e yore mag pur makare. Chenro mane otelego jata chenro e Lake Basin Development Authority Wycliffe Ochiaga. Gimosach bene wayudo nweng'o matin en pok wayudo information moromo kar kapur. Iyudo ka jopur moko okera tiyo gi fertilizer, gikia pogo DAP kendo gikia pogo CN. Iyudo ka moko tiyo gi CN kar planting and gitiyo gi DAP ka top dressing. Nikech wan gi puodho, to puodho acreage mare tin. Koro kae wabiro e field day idwa puonjwa kaka wanyalo pidho chiemb dhok e acreage matin mwan godogo mwanyal satisfy dowa kendo wa improve production. Jowa osebedo kod luoro ni fertilizer ketho lo, but adieri makende en ni fertilizer golo production of almost 3 times. Ochiaga ne ojiwo jopur mondo koro ti kod lony manyasani e ting'o malo nweng'o margi. Wa encourage farmers mondo ji obed e kikundi to ji bedo gi lope moriwore. Ka gisebedo gi lope moriwore to wan kaka koro agency mar sirikal watimo gimiluongo ni miniature solar irrigation project. Tiende ni koro wakelo solar irrigation projects matindo mopogore gi maduong' ma wan godo kaendi mane mar demonstration. Jolony weche mag pur wacho ni puonj makare ne jopur pod dwarore ka jopur be dwaro mondo koro piny owacho koro jol chenro mag pur. Juma, Ramogi TV, Migori. Kawuok e county ma Migori wang'ado gode kod aoch